Nyakwara Mugiajuanga dakika ina par kod 9 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak mar mokwongo e chenro mar Rupiny matai nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Mugiajuanga okinyi makawuono wadwa twak otudore kod arita e ndara ndalo sikuku mabiro ndalo achiel kende bang' ka duol mochung'ne arita e apaya e pacho kae mano National Transport and Safety Authority NTSA odiochieng' manyoro nogolo ripot margi ayanga mar yango kwan mag masiche mag apaya mosetimore e pacho kae ahinya to higani mar 2025. Kaluwore kod ripot makamano ma NTSA nogolo odiochieng' manyoro kwan masiche mag apaya mosetimore e pacho kae nonro mane gitimo nyaka chieng' tarik 2 dwe mar 12 higani mar 2025 masiche mag apaya mosetimore en 4,458 kama en medruok owuok e higa mar 2024 kama kwan masiche mag apaya manotimore en 4,313 to par ni ma en 2024 duto matiende ni pok wachopo kate giko mano mar higa mar 2025 to aneno ka kwan masiche mag apaya osemedore kipimo kod higa mokalo. Kopogore kod mano kaluwore kod nonro onogo mano mar duola mochung'ne arita e apaya NTSA kwan jogo mosewito ngimagi e masiche mag apaya jogo mawuotho gi tiendgi 1,685 osetho matiende ni nyalo bedo ni nogwegi kod nyamburko e kinde mane giwuotho. Derepe mosewito ngimagi e masiche mag apaya gin 403 ka jowuoth moting' e gari mosewito ngimagi e masiche mag apaya gin 723. Jogo mariembo apiko kata jo bodaboda mosewito ngimagi e masiche mag apaya en 1,148 ka jogo ma oting' e apiko mosewito ngimagi e masiche mag apaya gin 432. Joriemb ndiga bende mago mariembo ndiga e geng'a peyni mopogore opogore 67 bende osewito ngimagi e masiche mag apaya mano kotudore kod kwan masiche mag apaya mano 4,458 mosetimore e pacho kae. To bende odiochieng' manyoro duol mano mar NTSA bende ne omayo nyamburko moko lesen mago mag tich ka bende moko kuom nyamburko mane oma lesen magi oting'o kanyo Tamid Express Limited kama nyamburko magi 23 nochungi mano Latema Travel Bus and Safari Company Limited nyamburko margi 13. Wantiere kod Meru Nissan Operators Sacco nyamburko magi 10 kachiel kod kembe mamoko ka NTSA nomayo derepe madirom 62 mag nyamburko mago madhi e safar maboyo lesen magi mag tich. To ang'eyo ni magi duto timore kaka ondamo ma NTSA oketo piny mar neno ni oduok piny masiche mag apaya e pacho kae ahinya to masiche majathoro timore e kinde mag sikuku. Kaluwore kod NTSA bende yangore ni nyalo bedo ni kochakore dwe mar 11 nyaka Januar ema masiche mag apaya jathoro timore. Tang'o momiyo magi timore. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugiajuanga wabago twak maket kod mae mar mondo mi watiegre kaka wanyalo ritore e apaya ndalogi mago mag sikuku. Antiere kae kod Engineer Opere Nyaroya, Director mochung'ne nono geche kata Director mano mar Vehicle Inspection ka NTSA. Oyawre Opere Nyaroya, ichiw nade kendo machiegni twak. Erokamano ahinya, chiwo maber kendo wamoso jowinjo waduto ni oyawre uru. Machiegni. Erokamano. Bende nitiere kae kod Eli Kegode, jakoma mar Kenya Riders and Owners Bodaboda Sacco. Oyawre Kegode, ichiw nade kendo machiegni twak. Thank you. Chiwo maber, amoso mana jopiny ang'isogi ni wachiwo maber Nairobi ka koth pok ochwe wapako ruoth. Obed kodwa mondo bende obede kodi Joy kuom luongowa ka. Erokamano machiegni nye twaka duol makoro chal mar kor lwasi nowacho ni oro bro bede gwenge mopogore opogore kaluwore kod report margi mane gigolo odiochieng' manyoro. Wendo machielo Godfrey Otiato jalonya e weche arita mag ndara otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani ka intiere gwengego mago kadho wadha nam chumbi. Obobedo ka otudore kodwa sa asaya kowuok sani e kinde mwadhi mbele kod twak maro. Yawre Godfrey Otiato, ageno ni iluwo twak kata itudori kodwa achiel kachiel. Inyalo ng'iso ni itudori kodwa achiel kachiel ka intiere gwenge mage kadho wadh nam chumbi kono kendo machiegni twak. Otiato. Erokamano Joyce, apani inyalo winja malong'o. Antiere Mombasa kamoro ni Ukunda Diani, asebire vacation but nyaka wakony jowa e barabara kata obedo ni wan vacation kamano chuno ni nyaka wakony jowa e barabara and
ang na wuoyo mang'eny nikech I experience a lot chakre na ya Nairobi kabiro kar ka inatiyo gi bus aneno gik masiche malaw karibu ang'wen e wang'ayo kanyo mapani ang na wuoyo bang'e ka wasechako twakni kata ka wadhi mbele gi twak. Aneno Engineer Opere Imos nago kanyo kaachiel kod jawadwa machielo man godo e twakni. Wan kanyakla amor ni wadwa konyo jopiny mondo wakony ngima kik ji wit ngimagi e yor gik minyalo geng'. Erokamano Joyce. Machiegni ahinya twak Godfrey Otiato ka intiere gweng'go makadho wadh nam chumbi. Nyakora Mugia Jwang' in bende bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono dago mar mondo mi achak kodi Engineer Opere Jaroya. Ang'eyo odiochieng' manyoro ne ugolo ayanga nonro mano mar kit kaka masiche mag apaya, kwan masiche mag apaya mosetimore kendo medruok moseneno kipimo kod higa mokalo, mano higa mar 2024 to higa mar 2025 pok orumo kata to aneno ka nitiere kwan masiche mathoth mosetimore mohingo nyaka mago ma osetimore kata mago manotimore mano higa mokalo. Penjo nyalo bedo ni kaluwore kod nonro mabende ugolo, wanyalo wacho ni en picha moro makoro wanyalo wacho ni nyalo kelo wasiwasi moro kata buok moro kuom jopiny ahinya to e kindegi mago mag sikuku kata kinde mwang'eyo ni ji mathoth biro bedo ka wuok e boma ka dhi e gwenge mopogore opogore, obed ka luo kata gwenge. Nonro ma kamae e kinde ma koro ugole kaka NTSA, puonj mane mowinjo bed nokelo ne jopiny ahinya to gi sani mugole ka pok waneno ka kwan mag wuodhe idho malo ahinya. Engineer. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo watimo mos ahinya ne jogo ma oselalo jogegi masiche mag apaya, kendo jogo be moseyudo hinyruok mopogore opogore. Adieri data ni kata kigole atamalo gi kigolo magi nyiso mondo okon jopiny adieri matimore e wang'a yore kendo sorry samotimo ma gimomiyo wadhi nyaka mapiny mondo wanyisi ni to ere kuonde ma masiche gi ng'eny ahinya. Kendo king'iyo ka tiyudo ni jotielo kaka ne wacho cha ng'eny jotielo ema oselalo ngimagi. Kaeto wadhi wang'iyo kata mana counties, wachako wang'iyo ni to gin kuonde mage kata wang'a yore mage. Magi duto konyowa mondo mi wang'i kata ka wakedo kod masichegi to wang'i kama wakete maino magwa. To ma bende winjore ma be nyaka puonjo jopiny mondo mi ong'e, ok ni en gimipando, mondo mi ong'e ni to ang'o ma okelo gigi. Ka en jo kaka data nyiso ni gin jotielo ema ng'eny ne lalo ngimagi. Ma nyiso nang'o? Nyiso ni ng'eny jotielo mathoth samoro ng'eny gitimore e boma ka kata rural. Of course gitimore kuonde lakini koma ging'enye en e bombegi. Mano nyiso mokwongo nyadi mathoth ng'eny jotielo mang'eny laro wang'a yo kod geche. Mano en achiel. Of course ginya wacho ni jotielo onge gi kama gilo. Mano bende a contributory factor. To mano bende chako nyiso ni kuonde moko jotielo ng'ado wang'a yore, kuonde moko winjore ng'adie. Jotielo ng'ado wang'a yore ka ok ong'iyo rules ni seche geche en saa gi mar kadho, seche gi ok saa gi mar kadho. Mano bende chako yangonwa kuonde moko ni jogeche bende kuonde moko komiyo jotielo ang'owa luor mowinjore gibedgo. Kuonde ma sama winjore bede zamu mar jotielo ng'ado wang'a yo, jogeche to ok chung', japiko ok chung'. Kuonde ma jotielo winjore okadhie, japiko bende laro kodgi. Koro magi gik mamiyowa maling'ling', gik mowinjore watim mondo mi kata kwapuonjo the public to wapuonjo the public mondo ging'e gima owinjore otim. Ahinya kaka wasefwenyo ni e Nairobi ka nitiere lalruok e wang'a yo kind jo geche, japiko gi jotielo. Ma en chandruok maduong'. Ng'enyne bende jotielo ok ng'i ji ok oluoro chike mag apaya. Ka en sama owinjore jotielo kadhi, jo mtoka ok chung'. Koro magi gik ma wakedogo mondo mi ji ong'e ni ng'ato ka ng'ato nigi haki
kata nigi adieri mar tiyo kod wang'ayo mondo mi waluor one another kendo wami ng'ato ka ng'ato luorne mowinjore e wang'ayo. Ai mane momiyo wabago twak ma kamae okinyi ma kawuono mar mondo mi bende wapuonjre yo makare ni wanyalo ritore yo machalo nade. Yiena mar mondo mi arwaka Elike Gode mano jakom Kenya Riders and Owners bodaboda sako e twaka. Elika luore koda nonro ma bende NTSA nogolo odiochieng' manyoro. Wang'iyo ni nonro ma kamago joriemb apiko 1148 osewito ngimagi e masiche mag apaya. To joriemb apiko gi joma giting'o mago ma kinde mathoth iluongo ni pillion passengers 435 bende osewito ngimagi. Ang'o matimore e sekta mar apiko nikech kwang'iyo kata kwan joriemb apiko mosewito ngimagi ni malo moloyo kata kwan derepe. Kwan derepe en 403 to kwan joriemb apiko gin 1148. E sekta mar apiko ka ritruok nyalo bedo yo machalo nade ahinya te kindegi mag sikuku ke Gode. Thank you, Joy. Karwa kar riembo apiko ka anyalo wacho ni serikal nokelo apiko mondo konywa kaka ruoth miluongo ni Mwai Kibaki nokelonwa gino mondo okonywa. Yes, no, okonyowa lakini be onegowa. Kwadugo adiera e ndara ka mana kaka ja NTSA owacho ji nigi rikni dhano ok luw chike. Mano mokwongo ema hinyowa. Mar ariyo iyudo ni be kata mana jok mawuotho gi tielo ng'ato keto earphone to ng'ado ndara. Aparo ni nyocha ineno gimotimore Ngong Road but Adams kanyo. Dhano ohinyore kanyo karibu dhano madhi mana 10. Kech mana ng'ama ne ng'ado ndara. Embo ng'ado ndara sama nok mare. Okalo kanyo koro japiko kaka obiro koa malo to odonjo kuome. Koro apiko kaka ne luore be omiyo dhano no hinyore. Koro mwawacho ni en mana ni education ma jogewa olak because iyudo ni ng'ato puonjore apiko kawuono kinye ne ndara. Koro iyudo ni magi gik makelo masira ndara. Kaka nyocha kana wuotho e gwenge mag Nairobi ka ayudo ni nyithindo matindo sani pikipiki moro biro mok morni mar electric ni. Koro iyudo ni nyaka nyathi mathin maonge ID omi apiko riemba apiko to ting'o nyewetegi adek. Koro iyudo ni be oginyal tayo apiko no maber. Koro iyudo ni mag gik makelonwa sida e ndara ka. Koro an akawo kaka patik na mako nyithindogo atero iye tang'iso obila oluong wuongi. Koro ka wuongi obiro to nyithindo gi nyalo we to wuongi ng'ama nochiwo apiko no oket iye to wadwa neno ni akiot obedo neno otergi e doho mondo wane ni sekta ni wanyalo rieye. Wan kaka japiko watemo rieyo korka korwa alafu speed be mainyowa. Iyudo ni ng'ato riembo pikipiki okia ni en speed bade. Maparo ni NTSA onego kelnwa gimoro miluongo ni inspection mag geche dhiego. Apiko gi odhi inspection. Magi gik ma kelo ginene. Kech ing'eni ambe mokwongo naneno ni inspection rach lakini nadhi ayudo ni en gima ber. An mara apiko na atero ga inspection. Ichulo mana Sh1,50 titero malo kuchiro ting'iyo ni apiko maber mami nyaka receipt. Koro ang'iso NTSA be okawe okang' pikipiki gi odhi inspection. Mara adek iyudo ni ng'ato riembo apiko okia timing mar change oil, brakes go. Yani kaka nonyiewo pikipiki ng'ato dwa bedo gi brakes almost higa gi wiye. Pok otimo ne kata mana service. Ang'o momiyo mae timore? Ang'o momiyo ng'ato nyiewo apiko to seche moko kia kata no winjo be ne ong'iyo ka brakes tiyo maber kochopo time mane okia kata ni ber ka itero pikipiki ne ni inspection ma mondo mi ong'i ane chal mare kapok okete ndara kata inyanya to ne obed jal ma timo hala kata loko hala kod apiko mare ke Gode. Iyudo ni jogewa ang'isi ni gin neglect things. Inyalo ng'iso gi gima nyalo konyo dhano winjo gi tek. Iyudo ni jomatin percentage matin ema luwo chike. To sani Joy anyalo wacho ni since wachak bedo kodi e Ramogi ka kiluonga asebedo ka ng'iso gi gik ma ginyalo timo. To jok matimo kamano iyudo ni jogo kargi ni maber. Nyocha ne wabiro kaka ne wang'isi ni wawinjo marach kaka an jakom apiko. Wawinjo marach ni aneno ni iwacho ni Rwanda riemba apiko maber moingo Kenya.
to nang'isi ni Kenya ka ufisadi e mang'eny. Anyalo paro ndalo moko be Sonko nogolo pesa mar ji apiko mondo dhi Rwanda mondo puonjre. Pesa jadongi nang'isi ni nopog mana kamulu malo ka ni dhano mano koro dhano sedhi retreat mondo gibi gipuonj jowetegi. Koro wacho ni hapana, wan kaka jo apiko wadwaro ni walu chike. Gimomiyo an nakawo wach road safety asebedo katimo makata in ing'eyo. Ang'iso gi umuhimu mar helmet. Ing'eni yudo ni Nairobi ka dhano ne ok rwak helmet, ne kawo helmet ituyo gi blada mbele kabisa. Koro wakawo okang' wapuonjogi ni rwak helmet, tim kama. Aparo ni be last year but one ne wagolo book nyaka gi NTSA. Ne wawuotho osiptendegi. Ne waneno kaka joge wahinyore. Koro watemo mana ni ng'iso gi kaka ginyalo bedo apaya, kaka ginyalo bedo gi discipline. Ing'eni be gimoro amora nyaka ibed gi discipline. Koro ginyalo gineno. Koro kionge discipline, aparo ni neno Nairobi ka jam nitie to ng'ato okawa diere mar gari kachacha. To riembo pikipiki matek kabisa. Koro mage gik makelo to ken kata jam kende nikech yudo kata ni e apeyni moko manitiere kod traffic light. Seche moko traffic light oketo ni winjo bed ni ji chung'. Tino ka jariemba piko eno kala. Iwacho ni signage manitiere ndara ema jo apiko ok dwa luwo kose gionge tiegruok mar ng'eyo ni ka to winjo bed ni gichung'. Kose to nitiere kanye ke gode. Chike to nitiere. Kose mana kupuuza. Iyo ni kupuuza. En mana ni chike nitie, joge omok luw chike. To an daer kech iyudo ni polise boero mlungula adiera to ber. Iyudo ni jaboda ni en chiemo be polis. Koro iyudo ni joge wagi seche mineno ka gin garaka, seche moko e jam ka kati bed ni in gi gimoro amora iluwo chik maber. Iyudo ni imayi kifungu e jam kanyo ting'isi ni ket kando. Ting'isi ni koro osemaki in gi makosa kama koro gidwaro pesa. Mago be gik machangia be accident. Kech ng'ato jaboda kona nena kuma jam nitie, ong'e ni kanyo polise nitie. Gipondo ga kuom jam kanyo. Koro gimomiyo owacho ni NTSA okawe paro maliw gibiye gi method machielo mana kaka ne wa embrace wach sakoni. An sani chunya mor kech naneno kaka Luale. Inyalo paro ndalo ma Luale okelo chike ga. An abedo mstari mokwongo mar support chike go. To dhano nowacho ni gino ok bitiyo to sani aneno kosechako tiyo mos. Wach ni NTSA be wacho ni ji odonje sako. Kidugo county government ji odonje sako. Koro aparo ni by next year dhano biro chako luwo chike. Mang'a mok bi luwo chike onego were gi boda no. Owe hinyo ji. Kech iyudo ni joge watho mang'eny. Adwa ni mak parono gi kanyo wiwa kik wil gi Godfrey Otiato jalonya e weche arita mar ndara kutudore kodwa achiel kachiel ka intiere gwengo makadho wadh Nam Chumbi. Godfrey inyisa kanyo ni kata in e kinde mani wuok e boma Nairobi kae kiwuotho achiel kachiel kidhi e gwenge makadho wadh Nam Chumbi to nitiere masiche mag apaya mane iromo godo kata ne ineno katimore ndara. To penjo nyalo bedo nang'o matimore ahinya nyato e kinde gi mago mag sikuku kwa chako kinda dwe mar 11, dwe mar 12 nyaka dwe mar 1 moja thoro neno ka nitiere masiche mathoth ahinya matimore. Ang'o makelo trend makamae e ndara e apeyni magwa mapacho kae Otiato? Erokamano Joyce, adwa riwora kaachiel gi jowadwa mosewuoyo mokwongo. Wagoyo mos ahinya ne families ma osewito jogegi e masira mar apeyni e Kenya ka. Kane wabiro kaya Nairobi kwabiro Mombasa, noyudo ka masiche chiegni malawo 4 kotimore atima e wang'ayo ma Mombasa Road ni. To gini natemo ng'iye keenly, iyudo ka most of them according to kaka natemo ng'iye kata kaka temo analyze gi kwa lor piny king'iyo kaka accident otimore. Keche accidents ariyo no involve jo apikni. And ka duka wuoyo kuom jo apikni mokwongo, iyudo ka jo apikni ohero overtake gi wrong side. And then kata seche ma gi overtake, ok ging'i ni odo overtake nang'o. Kata ok ong'i the distance mar gari man mbele mabiro from the opposite side osechopo maromo nade. Koro gi overtake recklessly. And mano miyo jo apikni hinyore wang'ayo kae and giwito ngima nyaka jok ma giting'o. En risk nyaka ne ngima jok ma giting'o e apiko kar kae. Koro mana achiel kuom masiche mana waromo godo e wang'ayo ka. Mar ariyo ne wayudo ka truck driver ma Uganda
odhi oketo gari kando to odhi oninde barabara, chuny barabara, ni mondo gari otimre nade, gari ogweye. And ing'eni ma king'iyo to it is a mental health related. Koro iyudo ka mental health ni bende dwa chando ji mang'eny, sana sana drivers. Ji riembe e wang'ayo kar kaendi to gin gi problems, a lot of problems. Stress mag tich, stress mag families opong'o wiji. Koro biyudo ma Bezos en contributor maduong' ahinya mag masira matimore e apeini magwa ma dala ka. King'iyo chakre dala, kiaya dala village kocha nyaka Nairobi kar kae. Koro mano be dwarore mondo wang'i kaka joma watimo negi puonj makare, wang'i kaka wakonyo gi wegi geche onego bed ni konyo drivers to how do they deal with mental health issues. It is a major concern, it is a major contributor e accidents matimore e gwenge ma Kenya kae. Mar ariyo, pod mana kuom truck drivers. Giero kaka naneno ka giriembe wang'ayo gi kaka no experience gi e wang'ayo. Giero gimoro ni intimidation. Gi intimidate other drivers. Nikech ginenore ni gin e gari maduong', and then koro kata iriembo nyagachi moro matin iluongo ni kadudu, kata iriembo kadudu moro, to winjo kobiro kane oya toki to ogon matek ma kani iriembo to ibuok keine kadudu digo mani ng'ano sigwei mani mano intimidation no kendo romo mi cause ang'owa cause accident kata romo mi ibuok to ng'eni kisebuok to kata kane gari moro biro mbele ni attention mari onge, koro inyalo po mana ka ituomori gi gari chande nikech embi luore nikech kako osehut ni mokwongo koya chien ni kocha osebagi. Koro magi gin some of the things mane waromo godo e wang'ayo ka and I've experienced from Nairobi kabiro Mombasa. Koro en kwayo nam kaka ne jo NTSA amora ahinya ni wan gi engineer Opere Nyaroya. Hooting ma truck drivers timo e barabara kar kae, kindly ne uru kaka unyalo manage. Kech intimidating other drivers ni nyalo miyo ji mang'eny hinyore. Ok ji te riemb trucks, be ji te ok riemb buses. Nitiere joma riembo kadudu, joma riembo vits, geche matindo tindo and even pikipiki. Koro unnecessary hooting no chando jomoko kendo cause problem kata accidents ne jomoko e barabara. Erokamano Joyce. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ang'e ni moko kuom gigo ma imulo engineer Opere Nyaroya bro bedo kaduoko ni gin kaka NTSA to gitime yo machalo nade. To engineer kaduogo korka kore wang'e ni moko kuom gigo mane uyango mano e report maru kaka mago ma miyo joma thoth wito ngimagi e masiche mag apayo ting'o kanyo ng'we airititi ting'o ji mathoth ahinya e nyamburko mago mag jowuoth kaachiel kod koso luwo chike mag apeyni e pacho ka inyalo to ne nyamburko mago mating'o jowuoth. Ang'o momiyo magi timo tere kaka inyalo geng'e ahinya to ng'we airititi wechego mago mag overloading kata ting'o ji mathoth ahinya e gari kod koso luwo chike mag apaya kata bedo ni ne ugoyo kang' maber ahinya mano mar mayo derepe moko lesen maggi. Erokamano, aparo ni en gima jowago wacho gin adieri gima kelo masira ahinya e wang'a yorewa en ng'we airititi. Speed, it is the leading cause of road crashes. Ng'we airititi ni en mokelo masirini mang'eny e wang'a yo ka. Kuom ranyisi masira manyo timore weekend manyo timore Taita Taveta yo Samburu kidhi Mombasa. It was overtaking, careless overtaking gi overspeeding. Koro mokwongo jodala nyaka wawe ng'we airititi. Ok ang'e kama wan garaka sana to be kata kama ji dhi e garaka ni to be sa moro mako dhogi nikech iyudo ka ng'ato kadhi gi ng'wech matek to kisongo to iyudo mana be ka be ochung' be gima malich manolawo to bende onge. So wawe uru kasore. Ang'eyo ni Kenya iko mbioni lakini wawe uru ng'we airititi. Mae achiel kuom gima inyowa e Kenya ka. Obed jo apiko, obed jo gari mar wenyewe, private vehicles, obed public, obed commercial. Mae gima chandowa. Okay, ang'o ma wasetimo? Wangi en gima ong'e ni public service vehicles mating'o chakre ji 7 kadhi mbele, jo chiko kadhi mbele, kata commercial vehicles ma nigi tan 3 man matini
30-48 kilograms mano matine tan adek ka idho malo mago nyaka bed gi speed governors. Speed governors ni keto mondo mi ong'uk ng'we airititi no. Mano mikakati ma Kenya no oketo chakre ndalo michuki. To nitiere jomoko magolo speed governors go jogo kuyudi titi nitiere okang' ma NTSA kawnegi? Kwa yudo ka gachi onge gi speed governor kata ne obedo tampered with kata entiere to en kanyo poklo iteri e court kendo my number plate mar gari no nyaka idhi e court kondo koro nyaka iter gari no inspection to ascertain its roadworthiness kore kichaki duoko ni number plate. Koro magi ng'were titno ek namba chiel mar chandruok ma wan go e wang'a yore wa ma Kenya. Namba 2 en koso luwo chike mag apaya. Ma nyaka gima wapuonjire mondo walok paro waluongo ni behavior change. Behavior change ni gima hinyowa maduong' Kenya ka ahinya e weche mag apaya ka. Accidents mang'eny matimore Kenya ka evaluate kata king'iyo ni to hierarchy and causal factors mage. Number 1 en behavior, obed driver behavior, obed passenger behavior. My number 1 machalo road mechanical condition mar gari contribute mana atamalo abich ewi adek 5.3%, but over around 90% ibro yudo ni en behavior. Kore kibiro dhie road condition bende nigi mago bende nigi causal factors kaka wang'ayo obedo road condition, weather condition, samoro koth ochwe to samoro design mar wang'ayo samoro naro, samoro kaka olos kona, mago bende kelo wechego. Lakini maduong' en behavior, to my behavior kanyo en koso luwo chike mag apaya gi ng'we airititi. Mae momiyo wa campaign ni yie iwek riembo ng'we airititi, yie mondo ka gachi en commercial vehicle bed gi speed governor, functional speed governor, ma limit, transmit kendo record speed governor the speed. Kuom ranyisi mawacho manotimore Samburu no, nwayudo ka notimore weekend to speed governor ne en yes kendo notiyo nyaka Friday. Beyond Friday there was nothing. So at least ne entiere, but we do not know nikech no bedo smashed so much ma koro onge kata giminyalo retrieve, but we retrieved online. Koro e yo machiek an anyalo appeal ne jowa ni wawe uru ng'we airititi. To weyo ng'we airititi no mosa inya kuom ng'ade engineer. Bende wajathoro no kama siche timore ahinya nyate siche go mago tieno. Nyalo bedo ni riembo e yo tieno emosebedo matek kosango matimore e yo tieno sama derepe koro koko mako yo. To ang'e ni riembo e yo tieno dhi bedo ahinya e kindegi mag sikuku. Miyudo ka siche moko nyamburko owuok Kisumu kobire boma ma Nairobi ka. To koro akia ni dereba onogo kende makendo chako wuok e boma ma Nairobi ka kodok e gwengo mago ma Kisumu gotieno. Riembo gotieno ka be kelo gaje makendo kelo masiche mathoth. Ya, wang'eyo ni ndalo moko chien ka wuodho tieno nolor Kenya ka. Nolor otieno, nolor wuodho tieno. Nikech ang'o? Nikech ne en masiche mane timore gotieno. En adieri ni wan duto ne joluo wacho ni nindo tek to rang'owa janeko. Koro emomiyo kata public service regulation, public vehicles regulation or PSV regulations dwaro niya long distance vehicles bedo gi drepe adiwa 2 ma kiseriembo kuom seche kata 4 to ulokoru ng'at machielo kao. Adieri jomoko biro seche ma gidwaro license gibiro timiza mago to kogaga kona muwuok kanyo to loko wach machielo nikech gidwa ni gi maximize also the cost, profit. Okodwa no ndiki drepe adiwa 2, lakini ka wach malierie maber long distance drivers or vehicles obed maringo madhi kata Kaluo kucho dhi Kisumu dhi Busia dhi Uganda okowinjore bed driver achiel. Owinjore bed drepe 2 atainya gotieno. Owinjore bed maka ng'ato oseriembo kata seche 4 to ogilokore. To be nitiere okenge mon kaka NTSA useketo mar neno ni magi otimore nyamburko madhi wuodhe maboyo. Sama gitimo application mano tek, they meet all that. Ting'eni nitiere gimiluongo ni mano sama giyude. To koro nitiere gimiluongo ni enforcement e wang'ayo.
nikech okwane wang'ayo sa actually enforcement en tich police but kata police bende temo maginyalo koro kata ka police koro ang' ni gichungi ng'ato ka ng'ato kilomita ka kilomita samoro kata kochungi ng'ato Maimayu ng'ato biro wacho ni wan drepe ariyo to kar samoro mana bonoko driver machielo en mana bandia so mano enforcement mano momiyo nitiere long distance companies ang'e kaka machielo Easy Coach gini who have tried ok nyagone gidebe but owinjore kama owinjore ikete puoch gi pak iyudo ka nitie kembe mang'eny ma obey ma gin gi drepe ariyo kendo ka giriemb kata ng'weri titi adieri wuodho otieno dwaro a lot of caution nikech en otieno adieri mwili nindo tek tero janeko ayul mach nyalo kadho kodi mane momiyo kaka sani wadhi e festive season ma ji mang'eny nie wang'eyo dwarore ni mondo wabed alert so much to drepe bende madwago koni gi koni odwago tung' gi dieri odhi Kisumo oyudo ka dhano ng'eny odwa duogo kodgi Nairobi ka be oyudo ka stage opong' bende odwa nochak odogi mano is not good mano ka en nyaka tima kamano kichopo ka in yue ng'achielo okaw Kegode kaduke twak iwacho kanyo ni sani koro imor ahinya kaluwore kod kaka jogo manitiere sekta mano mar boda gin bende koro gise embrace mano wachno mano mar donjo e SACCOs makamagi ere kaka obro bedo kokonyo e gayo kata e duoko piny masiche mag apaya mwaneno ahinya nyate kindegi mago mag sikuku nikech adier mbele ni wacho ni nitiere ojende moko matindo seche moko ng'ato onge kata opande to ero osedhi adhia lap achiel kod apiko e pap moro to duogo ni an koro asetegno anyalo dhi e ndara to mage makoro miyo masiche mag apaya timore donje sako gi sani ere kako nyalo konyo kaachiel kod neno ni joriemb apiko te nitiere kod lesen mano mayango gi kendo puodho gi ni ng'ani osetiegore riemb apiko kendo ober obobedo koluwo chike duto mag apaya Kegode. Aduoko erokamano kuom penjo no. Anyalo wacho ni through sector mar boda it is a requirement dhano bede SACCO. SACCO konyo gik mang'eny. Mokwongo ng'ato kodonjo e SACCO obro register obedo member ka en gi ID ok en under age. Mar ariyo ibro yudo ni i SACCO ka miyowa teko mar dhi ka NTSA to wakwayo gi wang'iso gi ni chieng' ma kama wadwaro ni ubi upuonje members mamagwa kendo iyudo ni jo NTSA tero ne gi barua mar puonjo wach apaya gibiro haraka sana gibiro magikonywa kabisa koro mago be gik mabiro bedo konyowa. Mar adek iyudo ni through SACCO ka SACCO ok bi yie ne ng'ato maonge driving license nyaka ikuong idhi e school iyud leseni koro kinyalo timo ang'o koro kinyalo timo tiji mar apiko mano chike mwakete SACCO ka dhi konyowa kabisa mbele ka because iyudo ni jok maonge driving license most ema kelonwa masira mag barabara gi lakini ng'ama opuonji kata kiwuok oko ka inyalo neno kaka dhano riembo ineno ni ma en ng'ama nodhi school ma ok odhi school pogruok nitie koro wakwayo mana jogewa ni obed humble kiero tiji mar boda ni kale school mondo opidhi kod NTSA mondo yud oboke mar bede ndara mane gima nyalo kwayo jogewa mag jo boda to sani be ne wakwayo jo NTSA mo oyie okonyowa gi school. It is affordable school whereby iyudo ni jogewa kidonje class ichulo mana $185 kuom ndalo 27 to in gi driving license koro iyudo ni tich osechako bedo mayot because seche moko be jogewa ne luoro ni ka gidhi e skunde madongo gi ikawo $15 koro at least sani wayudo bei nafu. Akwayo dhano dhi e school dhano bede gi paro maliw ka in e ndara ka bed kiparo ni to January wan e skuku January nyithindo dwaro ni odhi school minot be ni ka gik mang'eny ni e wiyi tafadhali ring speed minyalo control to luw chike mag barabara signs mag barabara jogewa moko kia kata mana sign iyudo ni sign oketo red onego stop en koro chal ni red no ng'ise ni odhi kabisa koro mag gik modwaro ni through NTSA obed ni jiwo jogewa giwuotho kaka sani aneno ka gidhi e gwenge ama stage to stage
gitimo sensitization mano dhi konyo jogewa. Ing'eni kata ng'ama onge driving license to en tieso biro kuma in gi stage kanyo to ng'isi ni ber mar bedo e sako, ber mar bedo gi driving license. Ing'eni kata ng'ama onge go bro dhi kodhi e ot to dhi paro matut ni ang'o momiyo ng'acha nong'isa kama. Ibro yudo ni ng'ano kinyne odhi e driving school. Koro magi gik mabe wakwayo serikal maduong' gi serikal matin mar county obede paro achiel. Kech yudo ni be gimbe gi pogruok e weche. Kech yudo ni jo county dwaro kama, government maduong' dwaro kama, jo NTSA be dwaro kama. Tan awacho ni NTSA ma regulate wach ndara gikaw chikegi mondo konywa to kony members magwa. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwako Otiato etwa kapod otudore kodwa achiel kachiel ka entiere gwenge makadho Nam Chumbi. Otiato gi thuolo ni kinde miloso motelo iwacho kanyo ni nitiere kinde mane idhi kadho Nam Chumbi nino ka nitiere dereba moro mane obedo kod wanyalo wacho ni dang'ni mar paro kendo nowuok e nyamburko mare to obedo kata onindo e dier ndara ka koro dwaro mar mondo mi seche moko okaw ngimane owuon. Kata kamano en gino maber ni mano ok notimore. Kata kamano ere kaka inyenyate kindegi mago mag sikuku kata kindegi mago mag nyasi derepe inyenyato mago ma seche moko ntiere kod dang'ni mag paro to ginyalo yudo konya e yo machalo nade mar mondo mi kik bed ni ng'ato pache ok liw to entiere ndara kacha kaito kaachiel kod tudruok ma NTSA kaachiel kod traffic police nyalo bedo godo gi sani mar mondo mi wagane masiche mag apaya ainyenyate kindegi mwantiere Disemba. Otiato. Erokamano Joyce. Mokwongo gini en gima supervisors mag drivers gi kata wegi geche mag riembo nyaka bien machiegni sana the HR department nyaka gibed machiegni gi drivers gi ma ging'e kaka conditions mag gichalo health wise. Nyaka ibed gi jotijini en gima timore everywhere, not only drivers but everywhere. In HR ama in supervisors he supervise a number of people. Nyaka ibed gi jogi machiegni ming'e ni to jogi ang'o ma gikale e ngimagi, obede yot kama kuonde ma gidake families magi or obeda kata mane tich kanyo gikale ang'o keche people are passing through a lot. Iyudo ka ng'ato nigi pressure mar tich, iyudo ka ng'ato nigi pressure mar family, to gini en gima nyalo bedo control gi with the HR, so the supervisors, mana kibedo kod gi machiegni, igo mbaka kodgi, iwinjo kaka ng'ato pachen, iwinjo. Gini ninyiso ni kiwuoyo gi ng'ato, to it is very easy mondo open up, onyisi ni tang'o matimore kode. To ka iling' aling'a in supervisor ama in HR makiny, maka okineno jatich ni machiegni to isiko mana ichugo gi echuga ibogo gi abwoga ama kata kika giseneni kia from far kocha tiwinjo ka ng'ato wacho ni ng'acha biro to jiringo, mano ok inyal konyo and mano supervisors ok nyal konyo wachni. Wabeduru gi kawan supervisors wan HRs in these companies, wabeduru gi drivers gi machiegni, wabeduru gi conductors machiegni, wago kod yuru mbaka, mano nyalo miyo ng'ato elo gima nie pache miwinj ni ng'ani kare gima kama time tinyal konye nade. And then training programs, waketuru this health training programs to these drivers, wapunjgi uru, watimnegi uru counseling, because it happens everywhere in every department. Koro nyaka waket jo counseling also bende waket machiegni gi these drivers, watemo puonjo gi kaka jinyalo ka in gi stress inyalo manage stress ni so that ka in e barabara it doesn't affect you. And to the NTSA we aduki chatin issue mar sana mar wuotho gotieno. E gotieno kae to ywa chinya kasto gidwa weyo tijini ne drivers ginindo so much. Iyudo ka ng'ato golo gari Nairobi to biro Mombasa, oro golo gari Nairobi to dhi Kisumu, 10 driver achiel. Joyce atiyo gi gech, ahero tiyo gi public service sana for long distance, en gima ase experience. And I want to say ni kanyo chabiro Mombasa kai ne namor nikech ne wan gi drivers adek e gari achiel, drivers adek. Wawuok in fact no wuok gi Kisumu, ko wuok gi Kisumu ko chopo Nairobi, driver machielo mukawo gari.
kwa ya Nairobi kwa biro Mombasa kwa chopo Mtito Andei driver machielo mochako timorade mochiko kawo gari from Mtito Andei to Mombasa town ochako riembo gi driver machielo mano miyo apuoyo bus company ni kuom tich maber magitimono. Koro yudo kama drivers moko ka yudo time maginindo go to sana madhi kor Kalu kocha madhi Kisumu en driver chiel en gima se experience for a long time. Driver en achiel odwa rimo from Nairobi to Kisumu kendo kamano ka chopo godhiambo to chako golo gari otimre nade oduogo. Koro this supervisors matimo route planning wane ni uru ni to wanyalo keto drivers adi e wangayo e kate bus wasign drivers adi okoningo beno wasign driver achiel ne distance manyalo ya Nairobi nyaka Kisumu. At least 2 can work. Ma ng'ata achiel nyalo yudo time motimore nade member stand dhano de lol kaka ineno gik mano wacho kaka mental health ka seche mang'at machielo riembo bende koro relax chinyiso ni seche ma body relax paro relax at least iduoge reset mode seche moyueyo ni onindo oduoge reset mode ng'at machielo kawo gari dhi mbele to yudo ka gechewa kata kembi ni mag geche gi ok tim mano sana kidhi yo kamwalo kocha. Koro wakwayo ni jo NTSA step up on this issue kindly. Weuru we ne police nikech police gi ben giero bit bilie gari chopo way bridge ginge maber ni gi driver chiel to gari okitimre nade ok nyal bedo stopped. Koro neuru step up and help us. Thank you. Aya aneno ka seyo dhine NTSA mano duol mochung' ne ritruok e apaya e pachoka antiere kae god engineer Opere Nyaroya mar mondo mi obi onyiswane ni to gitimo nang'o mar neno ne kindegi mago mag sikuku masiche odok piny. To penjo machielo wang'e ni NTSA kinde mathoth jayango black spots higani bende nitiere kuonde moseyang black spot maber ka aderepe ng'eyo mar mondo mi gimeda jiwo arita e apeni mopogore opogore e pachoka. Mago moko kuom penjo ma Opere Nyaroya bro bedo ka duokonwa bang' yweyo makao gi sani kikidhi mabor. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Nwaris amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio #1. Radio #1. Jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mar ariyo e twak mar chendo mar piny. Wadongi daka matin kende twatieko twak. Akwonga soma ne moko kuom ote ma nyakwara Mugia Jwang' chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok. Ote makamago wasomogi achiel kachiel eka wadhi mbele kod twak maro. Bila shemotho ng'isa ka ni greetings Joyce aluo twak kendo amora. Wach masira mar apaya dwaro joint effort from both the police, NTSA, drivers, passengers and even pedestrians. Speeding kills. Odhi mbele kwacha ni nyaka jowuoth owuogo oga bed kod speed governor. Then derepe bende nyaka we bribe police eyo. Police ok kwa pesa to dereva dio negi thuon e lwetgi. Then the late Michuki ne okelo seat belt nyaka jitwe kamba. Mogik ong'isa ka ni Joyce kik iriemb gari ka imer. Bende jawuoth kik yie ting'e gi dereva ma omer. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni drivers nyaka bed motang' ka ginie ndara. Abiria bende o report gima ok dhi maber e ndara. Arita chakre gin ng'ato owuon. Aparo ni ochopo sama koro abiria nyaka act kaka NTSA nikech chal ma NTSA tijgi orwenyo. Gari mosepong' kik waidha. An kayudoga ka gari opong' to dak aidha makata iting'a nono. Sambaza bende ok obedie tujipende ni mar ngima iyudo dichiel. Ne joma dhi dala odhi mbele wabeduru motang' ka ok ochuno to onge tiende dhi. Dala ok ringi. Sani geche nok. Gari owuok e safar chopo to doka. Gi the same driver mano risking lives. Mogik to derepe odoga e tiegruok. Pima mar wenge bende otimnegi. Moseti bende odog dala oywe. Aluo twak kano moja enako. Mago moko kuom ote ma nyakwara Mugia Jwang' chwalonwa achiel kachiel kokalo yoro waduto te mag tudruok. Injinia Opere Nyaroya iwacho kanyo ni nyalo bedo ni NTSA tijgi orwenyo. Kachiel kod penjo mabende apenji ni higa ni bende nitiere black spots musemak to gin tiere e apeyni mage. Tang'o momiyo owinjo bed ni derepe kawo gi motegno kik gi kawo gi kaka oyoma. Giwach ni ma NTSA oseyango ni ka black spot kariembo kanyo nyaka bed motang'. Erokamano. Aparo ni wakwonga wachi ni tijwa ok orwenyowa, wang'eyo tijwa kado. Kado koturana. Points ogolo mamit, lakini wakwonga dok ni tijwa ok orwenyowa, wang'eyo tijwa kendo watime maber. Lakini kama yie kode ni road safety wawacho ni is a shared responsibility. En gima ng'ato ka ng'ato nyaka kas kore. Nyaka ka ng'ato kas kore. Mana kaka wachi injili ni brighten the corner where you are. Ko mana ler ni kama intiere no obed maler e kaka road safety bende. Now on the question mi penjo mar black spots, Kenya ka wang'a yore modich ahinya en mwaluongo ni Northern Corridor namba chiel. Northern Corridor en wang'a yo mawuok Mombasa kachiko Nakuru odhi Kisumu odhi Busia kata odhi Eldoret odhi Malaba. Mano Northern Corridor. Mane wang'a yo modich moingo yore te Kenya ka. Iwanga yore yo machielo bende en part of this Great North Road mawuok Namanga kadhi Moyale nikech ahinya between Nairobi gi Nanyuki or Isiolo Mount Kenya nikech en modhi Nanyuki, en modhi Nyeri, en modhi Embu, en modhi Meru. Mano part of Northern Great North Road. Maga chiel mag gin yore moko modich ahinya. Mano nyiso ni black spots kuonde masiche timore ahinya ni wang'a yorego. Kuom ranyisi wang'eyo ni kikawo part of this Great North Road, Nithi Bridge, mane en kama ng'ato ng'eyo, of course ong'e ni Tharaka Nithi, okay, so wang'eyo ni Tharaka Nithi nigi ong'eyo machielo mwang'echa, lakini Nithi Bridge mana achiel kuom wang'a yore mong'e ni ang'owa ni atari ahinya nikech ang'o design kata kaka topography makanyo bedo. Kikawo Mombasa Nairobi highway ento ena
wanga yo ma riski te ma en ng'ato ka riembe to nyaka bed abeda lat diny bode mami edwa no yawe koro mano en wanga yo ma ka ng'ama riembe wanga yo ma Nairobi kadhi Mombasa nyaka bed abeda alert throughout. Haya, wang'eyo ni Mai Road ka kia Mai chiko Narok embe ng'eni embe ni gi kuonde ma nikech generally en flat koro temptation mar overspeeding nitiere. Aya, wang'eyo ni Nakuru Salga wang'eyo Salga mane en achiel kuom wang'ayore mwang'eyo ni bende ok ber ahinya nikech topography odhi piny koro yudo ka seche moko ng'ato nyalo accident bede mang'eny. Kinungi Nairobi kichiko Naivasha ka mano bende en wang'ayo machielo mwang'eyo ni ok ber ahinya. Kidhi e Kenya ka kuonde moko kata kia Kisii chiko Migori but Kakrayo kona ko igo kucha maro kuonde ma bende ong'e ni seche moko black spot. Homa Bay kichiko Katitu ahinya nyaka isechiko but ko lweny gini ka nikech kako en flat iyudo ka drepe tend to overspeed. Mano mana kuonde moko kidhi West Pokot kia Kitale chiko West Pokot mano kuonde nikech steepness koro ok dang kwan gi duto but ji ong'eyo kuonde ma ging'eyo ni kiriembe to nyaka ibed alert samoro nikech en the topography mar piny kaka piny obedo samoro en orido samoro en very flat koro gibiro mopogore mano nyiso nang'o nyaka wabed alert e seche duto ma wang'ie wang'ayore mondo mi ok nika koro isekadho Mai koro ichiko Suswa to koro en ang'we kede kendo kanyimaki ji ahinya jaromoga gi simbe kedigo ni wuora omaka ka wuora gi jogi to nikech wuoyo kod giko sitamri kata inde tim na robe ji nyaka lu chike mag apaya nyaka chike to gilu lakini iwacho ni kige chake tim lakini gimaduong' ni nikech en very flat koro yudo ka ng'ato dwa compensate time mano oketho ewi got kacha escarpment kacha koro dwa no chul so machiek ni wang'ayore wa nyaka wabede alert kuonde duto but ng'eny most of our roads nitiere yudo ka nigi black spots nikech ang'o seche moko wang'ayore wa odiny koro ma miyo ka kuonde ma dual carriage in fact kuonde ma wang'ayore dual iyudo ka accidents timie kuom ranyisi kikawo Thika Road nature mar accidents mane Thika Road en yudo mana ni samoro en self involving ng'ato yudo accident kien samoro no ringo ng'we irititi to mondo yudo accident mar head on collision tin onge nikech en dual mano iyudo ka kaka Kenya medo dongo ka wang'ayore wabedo dual biro yudo ka wa minimize a lot of accidents nikech ng'eny accident matimore Kenya ka gin head on collisions. To be nitiere gino ma NTSA timo ahinya nyate kindegi mago mag sikuku mar mondo mi wane ane kaka wa break the cycle mago mag medruok e masiche mag apaya ahinya nyate kindegi mago mag sikuku kachiel kod wach ni mogik nikech ang'eno kanga duok kodi engineer so nitie gima watimo nadwa koni sani wasekelo watiyo kanyakla nyocha juma mokadho tich ariyo ma en Monday last week ne wan gi bura maduong' Utalii College mane wan gi stakeholders in the transport sector koro ne wal map what to do a month mar festive season nyaka nyithindo dhi e sikul matin nyaka dwe mar ariyo kendo waseloso kaka wadhi bede wang'ayore gi kaachiel gi polise gi other stakeholders machalo speed limiter suppliers jo mamoko boda people matatu owners we are going to work together kendo wadhi timo kata wa offer kata free clinics sani wadhi timo kata free clinics jo speed governors dwaro oswinjorego ni ka gachi nigi speed governor duoke ne ng'ama noketo nigo odhi cheko nigo nono mondo mini otiyo kata kan tiere wach moro otimne service wadhi timo bende watibro timo free clinics kata mane bus stations mondo wacheko ni cheka gachi ni wakoni gachi ni to waneno ka tires gurudumo rumo yie iloke nikech kane en kawaida to kwa makeyo to wabro konyi gi kawo number plate mondo midhi tim service makare koro waketo activities mang'eny wadhi timo free clinics wadhi timo
jo speed governors bende biro dhi timo free services mondo mi okony. Matatu owners bende wakuno mondo mi ensure ni kapok geche gi ochako wuoth, drivers gitim self check mag geche gi, gitim ging'e ni geche ni kare, tires ni kare, ang'o gimoro amora ni kare, mondo mi wapunguza wa break the cycle. Jo Kenya road agencies, Kenya, Kura, Kera bende wan go kanyakla mondo ging'i kuonde mantiere black spots go, ka nitiere giminyalo tim kata to make sure ni nitiere barriers mondo mi opog wang'ayo getim mago mondo mi wa break the chain, mondo mi mano mondo mi waduok masiche mag apaya piny. Otherwise kalungo tanyalo wacho ni anyalo kwayo jogewa ni wang beduru jorit mag ng'ato ka ng'ato. Let us be our brothers keepers ka inie wang'ayo. Samoro anatimo arito kora maber, lakini nikech jwang'o kata yuotho okibedo, you are careless on one way, inyalo koso problem ne ji mang'eny. Koro wabeduru alert, jo apiko wariwe kuru ing'e retito, wariwa kuru reflectors, warwa kuru helmet, jowuoth be uting' mana ja passenger chiel, kik wa overload vieke geche, jo geche un bende we kuru overload ji. Wapanguru wuoth chon, wachak chon, kik wakas kor wan wabiru ka sa ose hinyore. Wapanguru wuoth chon, then we obey the traffic. Erokamano ahinya Engineer Okere Nyaroya. Eliko Gode, wachni mogik kachiel kod ote nyalo bedo godo kata ang'o ma jo Kenya nyalo timo ahinya mar mondo mi giduoka masiche mag apaya pinya e kinde gi mago mag Desemba, kachiel kod joriemb apiko. Ang'e ni joriemb apiko, yes, gin gi helmet, to helmet mag jowuoth makoro ting' kacha bende ber ka bede kose nang'. Kamano. Erokamano Joy. Anyalo wacho ne japiko gilu chike mano sikuku ka walu chike, alafu wan gi japiko mawuok from Nairobi to Busia, Kisumu, gidhi kod apiko. Ang'isogi ni gilu chike mag ndara, ki gidhi e rumbi, ing'e ni gihero ga dhi e rumbi, mage makos be accident, ging'i time mar overtaking, kaka engineer wacho, joge wakia overtaking. Overtaking margi very poor. Okia ni speed mane monegi overtake go, i overtake gi kure, kuro iyudo ni magi makelo masira mag ndara gi. Kura kwayo gi mana ni gibedo watulivu kech Christmas dhi rumo. Lakini Januar ka nyathi dwa ng'isi ni kuro baba adok e school, adok nang'o, odwaro book, odwaro. Kuro kitane kuro ni onge. Do ineno kimiyo mzigo, imiyo min odi mzigo, to en gimoro mane nyalo ritorigo. Kaka ja NTSA wacho ka maber ni we should be embrace awareness to our people mondo giyud konyruok mar ndara. Kalungo tawacho ni dhano donje sako. Saga dhi konyowa mang'eny. An achiel kuom jog ma saga osekonyo. Nairobi ka saga osekonyowa. Ing'eni seche moko king'isowa gi jo NTSA ni beduru e sako, beduru e sako. Dhano neno ni chalo punishment. It is not a punishment. Gimoro amora ing'eni kichako to dhano neno ni tek. Lakini dhano dhi mbele. Ero ito beda kanyi wacho ni mago gik moko nyal donje. With the time, I pray God, ayud ni ndalo mabiro mbele ga. Kok inyal bede e saga, ama e sako. Weri gi tijni dhi many tich machielo. Kech wadwaro sanity in this sector. Katieko tawacho ni Christmas oserumo, January wasechopo, to ang'iso joge wani beduru gi kwe, to wadhiuru gi speed ma nyalo ginene. Katieko kabisa tamoso minoda ma Joy. Joy Pendo, kod nyithinda te, kod mamwa, kod jogewa, kod jo Kenya duto te. Awacho ni happy Christmas Day and happy New Year. Erokamano. Erokamano ahinya Eliko Kegode. Jofri Otiato, wachni mogik ka watieko kodi gi ote minyalo bedo godo ne derepe, jogo ma iting'o obede nyamburko mopogore opogore kaachiel kod jogo ma ochung'ne gayo kata ritruok e apaya, ka watieko kodi mana mapiyo piyo. Otiato. Erokamano Joy. Adwa riwora kod jowetena mantiere studio ni wakwayo mondo drivers owe ng'wech mar RTT, overspeeding kindly, waweuru ng'wech mar RTT. And kana wacho nitiere studio mokalo a month back,
ne awachoga ni road safety starts with you and it starts with me. And an individual responsibility. Kati bedo mane barabara, ibath barabara, kodi wuotho gi tiendi, kodi riemba piko, kodi in driver, kodi bede gari, road safety starts with you wherever you are. Koro mano gima nyaka jopiny ong'e, kineno ka driver dwa temo riembo marach, kwer driver. Kineno kodwa overtake marach, kwer driver. En responsibility mari. Kik iwe ni ng'ato dhi nyere eka koro ichak itimri nade, ichak wacho ni naneno ka driver ne dwa overtake but na oyo. Bebedo maluor, speak up, speak out, mondo wakony ngima wawegi, wakony ngima joma wadak godo, wakony ngima joma wakonyo, kaachiel kod oganda duto. Mogik, akwayo mondo sirikal Aya, Kenny wabedo kod ng'ikruok matin kanyo kod Godfrey Otiato. Mos ahinya network mari ema ong'adore. To ng'adore mana ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Chaka sana sana barabara sani. Aya, Otiato walali kanyo kendo. Mos ahinya network mari ema koro kelo wiye ka watieko. Shemo to bende ng'isa ka ni was forgetting something, Joyce. Sani e season ma wantie ni most private cars will do PSV. Nitiere Toyota Noah madhi Kisumu iriembo gi marach kabisa. Then dhano ongi road signs. Ng'ato neno site ma bumps kata kona koreka omedo speed. Onsa Joyce ni thoe mag ndara inyalo geng'a. Major roadblock be erected by multi-agency. Nyasudana mtalii bende wacho ni lit sana ni nyithi wegi tho endara ka gwen nikech joriembo marach. Haraka mar duogo lao jowuoth gi metho kiriembo be kelo masira. Jowuoth be moko rach. Iyudo ka gari opong' tidonje nikech ilao sa odeko ilao sa odeko. Chopo modeko to ichop salama. Mago mana moko kuom ote manyakwara Mugia Jwang chwalono. Nyakwara Mugia Jwang agonu wero kamana inya kuomun bende bedo kodwa nyaka gisani machope giko mar twak mar welo maga injinia Opere Nyaroya Elike Gode kaachiel kod in Godfrey Otiato bende wagonu wero kamana inya kuom bedo kodwa nyaka gisani machope giko mar twak mokwongo e chenro mar piny. Waduto waritre endara mana kiwinjo kanyo chop modeko to ichop kingima kendo ichop ka in salama. To kidwaro dhi wuoth pang wuoth chon mar mondo mi kiki kas dereva mar mondo mi onyon mo uchop mapiyo. Deko to be deko okrach tekne ni chopo kingima. Nyakwara Mugia Jwang wakao yueyo madudo gisani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jai lieta. Orit masani nyinga Joyce Oduor.